Maber to obiro tiyo kodwa maber. To nitie joma seyou, joma nodhi UDA ni un andhoga. Yes, luwore ni to wadhi timo ang'o kuro. Nwach ndhogo ng'ato nyiso ni tamo ng'ato e telo. Wan pok watamo jakom e telo. Pok wachung' kode, pok bende wapinge kochung'. Sani aka koro wa join party moro. Maybe wang'ni akwa nyalo pinge kopo nochung' kendo kapod wan koni. To siasa onge permanent friendship, onge permanent enmity. King'iyo siasa mar jakom go Uhuru, ok ni nyal believe ni chieng' moro ginyalo bet ma gimosre ma giti ma Uhuru chung' mawach nodwaro ni mondo jakom ema mondo succeed. To king'iyo kata mana kabila moko kata jolang'o nyocha support jakom. Sally Kosgei gini, Kipruto Arap Kirwa gini, ne gi support jakom. To jadala gi ochung'. Nok awinjo ka lang'o luongo gi nandhoga. Nwach lang'o nong'eyo ni gi distribute tong gi. Kokethore koni, to jok man koni ywayo gi. Kolosore koni, to jogi ywayo jomoko. Kata mana okuyu. Nitie okuche manyocha nitie Azimio, nitie okuche mantie i UDA. To pok awinjo ka giluongore ni ng'ane en andhoga. To mano en common language mar joluo. To wan Nikech mano ang'o iparo? Mano eh? Ang'o miyo iparo ni joluo nene kamano? Nwach pok gineno telo nyaka nene. Nitie ji mang'eny maparo ni ka jadalau obedo president to kata kok idhi puodho tibiro yudo chiemo. Ji ok ong'eyo ni presidency no nigi a lot of work and ng'at mobedo president nyaka kony piny te. To kata ka baba ni modhi president pod nyaka idhi e puodho kok iyud cham. Pod nyaka iti matek mikal school nyaka inwang' kama inyalo dhiye. Ok inyal wacho ni baba na president koro an adhi e mbalariany adhi timo medicine to kisomo. Omiyo that language mar andhoga biro rumo machiegni ka gineno the kind of development mabiro biro thurwa nwach watiyo together. Gima thaga en niya, ka joluo oneno ka jakom omosore gi ng'ane gi Ruto kaka nyocha gimosore Nyeri cha, gipamo kabisa. Nyiso ni sama jakom odhi wuoyo gi Ruto kata ma gibet e government to ok en andhoga. To an Owino kadhi ir Ruto manyiso Ruto ni timnwa gima kama to koro an andhoga. To mano kara koro ok abed abeda andhoga kanya konyo Trevor. Mano to iwacho maber. To koro gima tiende ni iwacho ni nitiere dhi chopo sama koro unyalo